Asebiro Yesuna, akulora ni komanda. Agone Ruoth erokamano motimo ng'wono nyadichiel kendo mondo waradi e wach Nyasaye, walam ka wachako. Wuoro maler, Nyasach Ibrahim, Nyasach Isaka kod Jakobo, lwanda mar Kalvari, jaler mar umbe lwenje, Ruoth mowinjore yudo duong' kod pak. Tinende ni isetimo ng'wono mondo wawinj kuomi. Amalo Nyasaye nikech wachni en muchi. We wachni oyud thuolo e ngimawa kiwuoyo kodwa kendo imiwa winjo matut ma iye mar chuny. Rohoni maler okaw thuolo e ngimawa Nyasaye to moloyo Nyasach kwe piny ruodhi olor. Wane teko mar badi e weche duto kichako kodwa nikech in Alfa kod Omega. E nying Yesu Kristo akwayo. Amen. Arwaki e thuolo ma kawuono ma Nyasaye otimonwa maber mondo wawinj kuome. Wabiro somo wach Nyasaye. Wach Nyasaye wayudo kawuok e kitabu mar Luka, Injili mar Luka 4 matindo 17 18. Luka madongo 4 17 matindo nyaka 18. Muma wacho niya, nomiye kitabu janabi Isaya, noelo kitabu monwang'oe kama ondikie niya, Roho mar Ruoth ni kuoma, nikech osewira gi mo, mondo ayal wach maber ne jomodhier, noora mondo ahul gony ne jomotwe, kendo ahul yepo mar wang' ne muofni, mondo agony ji misando, kendo ahul higa mar Ruoth, sorry, mondo ahul higa ma Ruoth oyiego. Amen. Wach ma wasomo wayudo Isaya, to Yesu nosome e ndaloge e kitabu mar Luka. Kendo kisomo Isaya 61 to wachno yudore kanyo. To Yesu kane odonjo e hekalu, ka Yesu no ni e piny e kindeno manotimo wachne mar lando wach maber ne koth dhano kata e bwo wang' chieng', Muma lero ni Yesu nodonjo e hekalu kata sanctuary. Sama nodonjo e hekalu nomiye Muma. Kendo sama nomiye Muma, kitap chik, nosomo kama Isaya nokore weche moko. To eka wachno, jandiko mondikonwa miluongo Luka, daktari kata jathieth, Luka nokelo weche mane okor chon to chopo kare ka Isaya wuoyo kuom Yesu wuod Nyasaye. Kendo Isaya ne wuoyo kaka polo nowalo Yesu. Wach hie ma adwa nawuoye en ni polo nowalo Yesu. E polo malo ne wan gi jodongo kendo wan gi malaikni, eka wan gi Nyasaye Wuoro, Wuowi gi Roho Maler. To bang' ka Nyasaye osewuotho gi oganda mag Israel e thuolo malach, ka otiyo gi jonabi kendo otiyo gi ruodhi mag Israel kod Juda, Muma lero ni nogik kama koro ng'ama nyalo reso piny onge, kendo nomany ng'ama dires piny notamore. Miyo Yesu ja Nazareth, wuod Nyasaye ma miderma, Nyasaye nowalo wuode owuon. To emondiki ni Nyasachwa na owalo Yesu ja Nazareth mondo Yesu otim tich mar golo dhano e lwet Satan bang' ka dhano noseketho puodho mar Eden, bang' ka dhano nosewuok e wang' Jehova, bang' ka dhano nosewilo weche Nyasaye aeto baro weyo chike kod dwaro mar Nyasach nyiseche. Wachni nomiyo Nyasaye odwaro ng'at manyalo bedo jagach, manyalo gayo wach mar bura mar tho, mane ochomo dhano tir. Kendo wachno nomiyo wali Yesu Wuod Nyasaye, jal mane nyalo kelo tudruok e kind Nyasaye gi dhano. To wayudo weche moko mane otimore ni sama nomiye kitap chik mane okan kar keno e sandug muma, Yesu ja Nazareth noyawo kitabu to somo kama wacho ni wach mane okor gi janabi Isaya wacho ni Roho mar Ruoth Nyasaye ni kuoma nikech osewira gi mo. Tiende ni jal mane nyalo biro reso piny ne nyaka polo bed piny mago bura. Jal mane nyalo chiwo ngimane mondo ochul nengo mar gowi mar richo. Namany to yudo achiel kende en nyarombo, nyarombo maler mar Kalvari. En Yesu wuod Nyasaye. En ema polo te nowale ka malaiki ne okwedore, jonabi bende okwedore, onge ng'ama nyalo tho. Ne koth Adam kod Hawa manyalo chulo nengo mar richo. Miyo Nyasaye nochiwo wuode ma miderma kaka Muma wacho e Johana Injili 3:16 ni Nyasaye nohero piny ahinya omiyo nochiwo wuode ma miderma ni ng'ama oyie kuome kik lal to yud ngima ma nyaka chieng'. To mae momiyo ka Yesu biro e ringruok mar dhano ka Maria ma nyako mane osebedo e keny omako ich kuom teko mar Roho Maler aeto nyuolo Yesu wuod Nyasaye. Yesu tiende ni jawar, jal mane biro waro piny ngima. Yesu nonyuol e teko mar Roho Maler aeto ochako ministry mar e piny, ochako yalo wach e miere matindo gi madongo, e gwenge matindo gi madongo, e ute ruodhi gi ji ajia, kamoro amora mane orwake malero ni Yesu ne timo maber. Tinende ni Nyasachwa otimo ng'wono mondo wawinje wach mane okelo Yesu, winje wach momiyo nowal Yesu ja Nazareth, wawinje wach mane omiyo polo go bura ni dhano ni e lwet ng'ama rach, piny ni e lwet Satan, piny onge gi ber manyalo wuok kuome nyaka or ng'ato manyalo kelo tudruok gi winjruok e kind Nyasaye gi chwech mane ochweyo. Biro dhano nochwe kind Nyasaye owuon. Gimomiyo nochwe en ni mondo olam Jehova. Kata kamano jachien ma ja angowete ma ja achien noramo ne koth dhano aeto donjo e puodho mar Eden aeto wilo dwach Nyasaye e ngima dhano mogolo dhano opogore gi Nyasaye. Wachni ema nokelo Yesu Adam mar ariyo. Mae gima dwani wawinjre. Ang'o momiyo Nyasaye nowalo Yesu? Nowal Yesu mondo oland wach maber. Wach Nyasaye mi Ruoth otimonwa ng'wono gi sani en wach maber. Ji nigi weche mopogore opogore mamako ngimagi, ji nigi weche machando chunygi, ji nigi weche magore gi ngimagi, ji nigi weche modiyo chunygi, ji nigi weche mosiekonegi, ji nigi weche manondikore e ngimagi. Wan gi wach achiel mane Yesu biro hulo, wach maber. Wach Yesu ber kinde te, bed ni in e chandruok, bed ni in e mor, bed ni in e kuyo, bed ni in e lit, bed ni lwenje ng'eny, bed ni weche beyo. Wach Yesu ber. Malero ni Yesu ne ulo wach. To mae momiyo kod sani wach ma Ruoth okelo nigi teko. Wach ma Ruoth okelo nigi loch. Wach ma Ruoth okelo nigi geno. Wach ma Ruoth okelo nigi ngima. Wach ma Ruoth oketo lewa an be mondo aul kaka jatung' mago tung' ka ulo weche ne ngimani, ne chunyi, ne odi, ne dakni, ne ohandi, ne yoreni, ne sombi, ne tijeni. Wach Yesu en wach maber. Miyo wach ma waulo en much Nyasaye. En wach mayawo, en wach machiero, en wach machango, en wach magonyo, en wach matimo hono gi ranyisi, en wach mosenon, molim, moyudi ni wach Nyasaye ni kare. To mae momiyo wach Nyasaye nigi teko, wach Nyasaye nigi loch, wach Nyasaye nigi dwoko, wach Nyasaye nigi nyalo gi teko, wach Nyasaye nigi ngima, wach Nyasaye nigi nyalo e wi gimoro amora. Miyo Yesu ja Nazareth polo wale mondo ulu wach maber. Wan be orwa ni dhiuru e piny duto uland wach maberno. Sama ne okoro wach e kitabu mar Mariko 16 matindo 15 kadhi piny ni dhiuru e tung' piny duto uland wach maber. Ok odewore nang'o matimore, ok odewore ni wach mane modonjoni, ok odewore ni wach mane magore kodi, ok odewore ni wach mane moloroni ma ok inyal dhi maber, ok odewore ni wach mane miwacho e wiyi, ok odewore ni wach mane mogorore e chunyi gi iye, ok odewore ni wach mane mane okor e ngimani kidongo, ok odewore ni wach machal nade magore gi ngimani, to wach milero en wach maber mar Yesu wuod Nyasaye, wach manomiyo Bartimeo wang'e noyawre, mane wach manomiyo dhako ma Maria ma nya Magdala noyudo resruok, mane wach manomiyo Petro ka Jona noweyo yie nam, mane wach milero manomiyo yamo gapaka kod ahiti maduong' nochung' e nam, mane wach manokelo chier kod ngima e dala Jairo, mane wach manolimo chieng' mar achiel dhako miluongo Dorka Nyakech e piny Jopa, sama dhakono nonindo e liel, onindo e bao geno lal, wach manodonjo gi Petro ka Jona, wach notimo ono, mane wach manodonjo Kornelio ja Italia e piny Turkey, mane wach mane okelo ne Kornelio ngima, to mae wach ma pod iyalo ni wach Nyasaye ngima ma nyaka chieng'. Weche te biro rumo, piny biro kalo kod gige, gik mineno nyaka ma ok ne biro rumo, to wach Nyasaye nigi ngima, nigi teko. Nyasaye nowalo Yesu mondo okel wach maber ne oganda mag dhano, mondo okel wach maber ne nyikwa Adam, mondo okel wach maber e miere gi rangeye, mondo okel wach maber ne joma Satan sando, mondo okel wach maber ne joma twech omako, mondo okel wach maber ne joma nyinyo tweyo. Kata mana sani wach Nyasaye ber, kata mana sani wach Yesu ber, kata mana sani wach Yesu ywe pi wang' joma ywak, kata mana sani wach Yesu gonyo joma Satan sando ngimagi. Duong' e pak odog na mina, duong' odog ne Nyasaye mar ambi, duong' odog ne Wuoro ma nyaka chieng', duong' odog ne Jadolo mar jomaler, duong' odog ne Akida Ruodh warruok, duong' odog ne Yesu ja Nazareth, jal mane polo owalo. Ok odewore nang'o matimore, gima ng'ato onego yudi, noyudo wach Nyasaye. Haleluya. Gima ng'ato onego yie en oyie wach Nyasaye. Gima ng'ato onego yier noyiero wach Nyasaye. Gima ng'ato onego gen onego gen wach Nyasaye. Gima ng'ato onego dwar nodwaro wach Nyasaye. Kata weche chalo nade, onego ichom wach Nyasaye. Dhano wacho ang'o? Nyasaye to wacho ang'o? Daktar wacho ang'o? Jehova to wacho ang'o? Piny wacho ang'o? Polo to wacho ang'o? Miyo wach Nyasaye ngima kendo wachno tiyo. Selime moyude ni wachno ngima kendo tiyo. Ok odewre nang'o matimore. Wach Muma wacho niya, nosomo wach ni osewira kendo wala gi mo, oseyiera gi teko mar Maler. Noyier Yesu ja Nazareth. Mane wach mane Isaya oneno oganda mag Israel, oganda mag jo-Juda, oganda mag joma nowal ne kale misiri misirini, gikale midhierni, gikale weche matek, gikale lwenje mogore mapek. Agone Ruoth erokamano. To wach manowal mar Yesu amina, wach nigi teko, wachno nigi dwoko, wachno nigi geno, wachno nigi ngima, wachno nigi kwe, wachno nigi hoch, wachno nigi chang, wachno nigi loch ne ng'ama oyie. Yaw chunyi ne wach Nyasaye, ondiki ni wachne koler, wachne no koya oyaw iye, wachne no koyel. Nigi teko, nigi loch, kelo geno gi resruok ne ng'ama geno lalne, miyo nying Nyasaye onego oyud duong'. Ne ng'ato ang'ata ma chunye oyelore, mawacho na adiera, awinjo wach Nyasaye, wachne man gi teko, wachne mabiro nyago piny kod bura, wachne mabiro kelo yo kama yo onge. Muma lero niya, wach nowacho ni nowal Yesu mondo ohul gony ne joma Satan sando, mondo ohul gony ne joma nie twech. Wan gi ji mang'eny mane twech, wan gi ji mang'eny ma Satan sando, to mae mane okelo Yesu amina ja Nazareth. Jayalo ok nyal, Yesu ema nyalo. Dhano ok nyal, Yesu ema nyalo. To wach mihulo, Yesu nohulo wach polo, Yesu nohulo wach mar ngima, Yesu nohulo wach mar gony, Yesu nohulo wach mar ler, Yesu nohulo wach mar nyalo. Muma lero ni nowal Yesu ja Nazareth. Kata mana sani kiyie kuom wach miyalo, Isa penjo niya, to en ng'a moseyie kuom wach, wach miyalo, wach mane Yesu hulo, wachno nigi teko, wachno donjo e chuny ng'ato, to wachno loso yie. Niwera Muma wacho niya, yie a kuom winjo, gima ng'ato winjo en wach Nyasaye, koro ok odewore nang'o matimore, ok odewore ni kale ang'o, ok odewore wach manade matimore. Wach ma Yesu ne hulo ne gonyo gik motwe. Wan gi gik motwe mominore mogajore, wan gik motimo minya, wan gik monwalore, wan gik monar modhi gi iye, wan gik motwere matek e ngima ji mang'eny, e chuny ji mang'eny, e dak ji mang'eny, e yore ji mang'eny, e tije ji mang'eny, nyaka e ohalni ma ji timo, nyaka e anyuola ma ji ae. Wan gi ji ma yore ogondore negi, wan gi ji ma wechegi otwere, wan gi ji ma yoregi olorore, wan gi ji ma Satan sando, wan gi ji ma yoregi otwe. To wach milero kawuono en wach makelo gony, aeto goyo gi ng'ato e kwe, wach makelo gony to goyo gi ng'ato e warruok, wach makelo gony to goyo gi ng'ato e chang. Wan gi joma otwe gi tuoche magalagala mag Satan, tuoche mag chuny gi paro, tuoche mag ringruok, momiyo jomoko nyalo bedo ka onge kwe, moko jochiende oriro oko, noyudo gin e twech, Satan otwegi gi neko kod jugi gojijo, gin e joma wuoyo kendgi, gin e joma kwano lwetgi, gin e joma piny olalgo, gin e joma nowitore paro marach. To wach miyalo mar Yesu wuod Nyasaye, Muma lero ni wach wacho niya, wach Yesu mane ohulo ne kelo gony, ok odewore notwi matek machalo nade, ok odewore notwi gi gima chalo nade, ok odewore nomin ngimani machalo nade. Wan gi jal man gi master key mayawo gik motwe, magonyo gik motwe, en Yesu wuod Nyasaye, en ema ne polo owale, owal Yesu ja Nazareth mondo wayal nyingeno kuom joma oyie. To wachno kelo gony ne ng'ama dwaro gony, wachno kelo gony ne ng'ama neno kotwe, wachno kelo resruok ne ng'ama Satan sando. Haleluya! Ineno ang'o kod sani? Ere wach magore gi ngimani? Ere wach ma mayi kwe? Ere wach ma mayi mor? Ere wach molorore ngimani? En ang'o motwe? Wan gi joma otwe tijegi, gisemanyo tich ok ginyal yudo, gisewuotho ka gichandore, ka giywak giywago dayo, gichamo dech umgi ok ginyal neno maber, ngimagi onge kwe, chandruoge lile ma giromogo, wechegi ogajore otwere, kotemo to olorore ne. Wan gi joma rangeyeno otwe, ok ginyal dok e miechgi, gilal oko, ok ginyal gedo, gima ginyalo timo ber be onge, gima nyalo wuok e ngimagi makelo dongo gohala otwe molorore. Wan gi mon mane otwe igi, ma jochiende notweyo, ok ginyal nyuol, ok ginyal dongo, ra ngimagi kuonde mane gitede onge ohala, wach noloro ngimagi, Satan notweyogi, nyuola notweyo jomoko, ajuoke notweyo jomoko, chunje magalagala nomako ngimagi. To wach milero mar Yesu amina ja Nazareth ni wach manobiro nolor e piny kaka Muma wacho niya, wach Nyasaye kobiro ok odogi mak otimo ono. Tinende ni wach Nyasaye nigi teko ewi wach ka wach motwe, ok odewore notwe nade. Wach mihulo nigi rayaw mar yawo gik manotwe, mar yawo gik manolor, mar gonyo gik manotwe. Moko otwe gi thiwni, moko otwe gi nyoroche, moko notwe gi tonde matek, moko notwe moling' e nam, moko notwe moter e kemba, moko notwe moter e lisoso ma iye ma kind kite, moko notwe moter ne thuonde emoninde ok nyal duogo. To wach miyalo mar Yesu, amina, ja Nazareth, jaler mar Kalvari, ng'ama ler mar Israel, wachno nigi teko, wachno nigi loch, wach mane Yesu ohulo, wachno nigi nyalo, wachno chwere manyaka chieng', wachno nigi rayaw e ngima ng'ama ngimane otwe, kata otwe mana tich, kata iye motwe, Yesu yawo iye motwe, Yesu miyo loch e dhogo, mane ng'ama ng'eyo. Wan gi joma notwe tiendegi ma ok nyal kata wuotho, chiend oketogi pudhe gin rong'onde, ok ginyal a malo. Wach milero mar Yesu, wachno nigi teko. Wan gi joma notwe wengegi, ok ginyal neno. Ma Muma wacho niya, noora mondo aol ne joma wengegi odinore, ni wengegi koro yawre. Mano e wach milero. Wach Yesu nigi teko. Wach Yesu timo ono. Wach Yesu ting'o loch. Wach Yesu ting'o nyalo. Wach Yesu ting'o dwoko. Wach Yesu ngima. Wach Yesu adiera. Wach Yesu yawo. Wach Yesu gonyo. Wach Yesu chango. Kata obed tuo magalagala manie remo, kata obed tuo mane chogo, kata obed mane paro, kata obed tuo mane ringruok. Yesu ja Nazareth, wachne ngima, wachne nigi loch, wachne kelo geno, wachne kelo kwe, wachne kelo resruok, wachne kelo ngima, wachne kelo yie ne ng'ama oyawo chunye mowacho na adiera. Wach mawinjo tinende en wach Yesu amina, wach ma jochien oluoro, wach ma wasigu oluoro, wach ma waro nyaka jobinde gi ndagla, wach ma waro nyaka juoke, wach ma keto yo kama yo onge, kaka noketo ne Musa wuod Abraham e yo e dier nam ratiro, wach mane omiyo Farao nowe jo-Israel, wach mane okelo mana e thim moganda jo Nyasaye ochamo, wach mane omiyo Jordan nodok gi ng'eye. Mane wach ma Yesu kelo, wach ngima mar resruok, wach mar ler mar ono, wach mar chang ne joma tuo, wach mar gony ne joma Satan sando, wach mar rayaw mar wang' ne joma wengegi odinore, ok odewore. Nang'o matimi? Kata ibed nyako magombo yudo ode, notwe yoregi mag keny, idong' e dala ilewo, chindo dagi gi maber onge. Tinende ka wan ka, Nyasaye otimo ng'wono malich mondo iyud wach gi dwoko. Ka higa pok oloko, idakni e ngimani mondo ine dwaro mar Nyasaye e yoreni e tijeni, mondo ine dwoko gi rayaw mar gik madongo mag Jehova. Yesu rie bade ne wachne, Yesu chung' tok wachne, Yesu siro wachne mangima, Yesu yalo wachne en owuon gi teko mondo wachne oyud duong'. Yesu nigi singruoge mar wach mangima, wacho ni wachne en adiera ne ng'ato ang'ata madwaro, kaka notimo ne Sara ndalo mag Muma, kaka notimo ne Penina, ne Ana manyiek Penina ndalo mag Muma, kaka notimo ne dhako cha ndalo mag Muma, chi jo-Sunem kama Elisha nodakie, kaka notimo e ndalo Muma ne Ibrahim Katera, kaka notimo ne Daudi ka Jesse kuom wach mangima, kaka notimo ndalo mag Muma no, pok oloke, pok owile, en achiel nyoro tinende ma nyaka chieng'. Wachne ngima nigi teko, wachne nigi loch gi nyalo, kata gibed jochiende magalagala modagi ber ngima nyako moro, modagi ber ngima kijana. Wan gi joma notwenegi kong'o, gimadho kong'o ma ok ginyal, gimadho nyasore, ngimagi okethore. Wan gi joma notwenegi chuny misumba ok onyal kendo. Wach milero mar Yesu, amina jateko ruodh Muma. Wan gi joma notwege bende, gima ber mowuok e lwete onge. Hape nolal notwe, nyota ne nomaki e rada mar anga mag wasigu. Wach milero tinende ni mar Yesu, amina jateko. Wach mane Luka jalak daktar nondiko kuome, wach mane Roho Maler okelo, wachno nigi teko, wachno nigi loch, wachno nigi dwoko, wachno oting'o nyalo. We akel ono mar Yesu, amina ja Nazareth, jal man gi dwoko gi geno ne ngima ng'ama oyie. Ok odewore nang'o matimore, ok odewore nang'o magore gi ngimani, ok odewore jachien wacho ang'o, ok odewore yamo kudho nade, ok odewore. Yamo goyi nang'o? Ok odewore. Ji wacho ang'o? Wach Nyasaye emoromo kende. Wachne mowinjore. Wachne man gi teko. Wachne man gi loch. Wachne man gi dwoko. Wachne moting'o chang ne joma tuo. Yie yie. Kum Yesu ja Nazareth. Oulo wachne gi dhoge. Wachne nowaro Zakayo. Kata warruok emidwaro. Wach Yesu ting'o warruok. Sedak e richo ndalo mang'eny. Otwe e richo, otwe e ngoro. Otwe kama otwo tarara. Kama geno gi ber onge. Otwe kama mor onge. Otwe mana kama ichame pi wang'i. Ka chunye lit geno lalni. Wach milero gi sani. Wach Yesu amina jaler. Wach Yesu ratego ruodh kwe. Wach Yesu birigede nyarombo. Wach Yesu chiro loyo tho. Wach Yesu achiel mar apar. Wach Yesu akelo jakelo. Gik ma onge ne chwo gi mon. Wach Yesu jal ma waro joma Satan sando ngimagi. Mwacho niya, noore kiwalo Yesu, oore mondo oul wach ne joma Satan sando. Ok odewore ni isesandori marom nade, ok odewore lweny osegoyi marom nade, ok odewore isewuotho marom nade, ok odewore isemanyo dwoko marom nade, ok odewore isemanyo resruok marom nade. Wach achiel kende ni ng'ato ang'ata moyie Yesu notimne ng'wono, ng'ato ang'ata moyie Yesu nolone lweny, ng'ato ang'ata moyie Yesu nomiye dwoko, ng'ato ang'ata moyie Yesu nogole okol mag jela mag Satan, ng'ato ang'ata moyie kata obed mana lor Yesu nomiye nyathino dhodhi, kata obed mana puth ma tiendege odwalo. Wach miyalo mar Yesu amina ja Nazareth nogole kama entie, kata obed mana muofu ma wengege odinore Yesu noyawo wang'e, kata obed mana loch mag pinyruodh mudho emomako ng'ato gi rateke. Wach Yesu miyalo en nyundo maratego matoyo gik moko te, en mach mawang'o ne ng'ama oyie. Kama wagikeno ka yie oseidhi, awinjo were mar Kalvari, awinjo nyalo mar polo gi piny, awinjo duong' mar Jehova, awinjo hono gi ranyisi, awinjo teko gi loyone, awinjo duong' mar wachne, awinjo nyalo mar hono koselemo ngimana. E akorni kawuono wach mar gony ne ng'ama otwe, wach maber ne ng'ama weche richo e ngimane, wach mar chang ne jatuono, wach mar gono ne lorno, kata obed ng'ama tuo ma ndulume go piny, wach milerono nigi teko. Walam kodi Nyasaye, rie badiwa, go chonge piny, chiw chunyi ne Ruoth, kata obed warruok. Yesu Kristo olong wach mar resruok. Walam Nyasaye. Erokamano Nyasaye marambi mar loyo, Wuoro ma nyaka chieng'. Ipar dhakono, ipar dichuono, ipar kijana molewe kong'oni, ipar mama maywak machielielani, ipar nyathi kich manyonge mane otwe, igonye e twech, igole e jela, igole e sand mar wasike, igole e ura kod kuo, igole e odayo, igole Nyasachwa e jela mar pinyruodh mudho, iyaw rangeye mag jela kaka ne iyawo ndalo mar Paulo gi Sila, imiyo ne ng'wono kod kwe, riene badi kendo ilochi, migi ne uno gi ranyisi, dwok yoregi Nyasaye, yaw yoregi e ngimagi, dwok ne mama no ande, dwok ne dichuono Nyasach kwe, chiege gi joge, Nyasaye kel kwe e ngimagi, migi ne ng'wono kod kwe, mi nyako molewo ne chuore, one teko mar badi, miye ode mondo opaki, agoni ni erokamano, e nying loch mar Yesu, amen. Nyasaye mondo ogwedhi. Nyasaye mondo olochnu. An ma an kodi an Pastor Alfred Odoyo. Nyasachwa gi ng'wonone omiya thuolo mondo ayal wachne e piny Kibera, kamoro ni Karanja Road. Kanyo wanyalo rado. Ka in gi wach wanyalo twak malach e thuolo ma Ruoth oloso. To e thuolo ni namba minyalo yudo gen 0723 396805 0723 396805 kata 0101 39 68 05 0101 39 68 05. Mano namba mar Airtel. Nyasaye mondo ogwedhu, Nyasaye mondo oritu e weche duto te. Nyasaye mondo ogwedh Lolwe TV, Nyasaye mondo ogwedh jotich Nyasaye te matiyo e Lolwe TV gi johera mar Lolwe TV e kindeni mag Christmas. Shalom in Jesus name. Amen. Asebiro Yesu na akulora niko